Machiegni uru nyikwara mogi chenro mar abila kama kinde duto osebet kopuonjre luwo kite gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud go wang'iyo kaka nyikwawa mabiro biro dak. Kawuono thuon wach mwantiego nyakwara Mogajwang', wadwa ng'iye penjo mosebedo ka wuoro keche wasebet ka wapuonjo oganda Ramogi kaka oganda Luo ne dak kod mon. Biro nyaka chike matayo jalno modak kod dhako. Onyocha wasingre ni wabiro kelo chike matayo jadoho. Kapok wakelo chike matayo jadoho, wadwa ni mondo waduokie penjo ma osebet ka wuoro eka wadhi chenro machielo. Kaka pile nyikwa Ramogi wantie ka kod juogi mawuok kitung pinje mopogre ma ka duokre Mogajwang' olwar kuomgi to penjo moduoko giduoko e yo madenda. E bathe tung' kocha an kod nya John mabende ong'ere ni nya John kom chunye ler, osiep Adeso Nyang', mosani nyikwara Mogajwang'. Erokamano kija nyikwara Mogajwang' amus udhio masani mana kaka ung'eyo nyigano an iluonga ni nya John kom chunye ler. An osiep Adeso Nyang', mano osiepna madhako. An nya Gidola, mano pilot ma pile school. Anya kwara Luo Kadola. Kamunena ni ayuor joma tek tek. An ayuor Magagalot, mano jasako kama yude. Dichuo ma kodonjo kama chuo budhe to chuo ng'wony mane patgi, chal maluru ma koth ogoyo. Ayuoch joma iluoro miting'o ni wich malo kamoro amama gidonje. Erokamano nyikwajo. Erokamano nya John. Nyikwara Mogajwang' ageno ni winjo kaka nya John pako yuoche. Bende kumibetie no yuori di paki. Mano gima nyaka ipenjri kabe an gi yuoche no. Bende ne yuora mosepaka to kapodi kopaki ing'e ni kanyo nyaka bedie nitie wach. E batha ka an kod Okelo Jalifunga Kobiero. Wuod Kobiero aja dendi ka kanyo polo go nyawendo. Yawuoyi ywak to ketho chiemo. Mosani nyikwara Mogajwang'. Moso no saro ranya nyikwara Mogajwang'. An Okelo Jalifunga uda pond Nyaraloth, uda tieno Nyaraloth. An okeo Katega, an okeo Jarain. An wuod Odhiambo dala wakili ma wiye ler. An wuon Chris Musando wuoyi mane wiye ler, kata kamano Nyasaye kik chunye kama ber. An okelo dhako ma jahawanya ma kamok chake chuore. Kanyo siko yware seche duto. Erokamano jaduong' Okelo. Nyikwara Mogajwang' ageno ni jaduong' Okelo dilo maber. Kendo awinjo komulo dhako mar Hawanya kama ochakie chuore. Sani to kata ichako ng'ato kidhi biro. Gimichamo kanyo onge. Ka nyikwara Mogajwang' an kod jaduong' Bolo wuod Kadie. Ng'ama okendo dhako mar Aracha. Ma ka piny oru to wacho ni to oru nyaka e nam, we wanere ma oko. Akinja makam. Nyise nyikwara Mogajwang' ne adoka kendo dhako mar Aracha. Ng'ama kendo dhako mar Aracha makono ru nyaka nam manere gi ma oko. To an ne pok awacho ka. Sasa nyikwara Mogajwang' machiegni uru. Awinjo ka osiepna Jalifunga Kobiero otugo okil ma wiye ler. To an bende parona wuodwa Odiwuor Kelly. Odiwuor Kelly okil mong'ith. Okil ma there ng'enye, mong'eyo chiko ite, to ng'eyo seria, to ng'eyo pidho wach. En bende en okil ma wiye ler. Omiyo jodala ageno chutho ni kata upuonjo nyithindo. Puonjnwa uru mana nyithindo mondo wayude nyithindo bende mag dhi gwolo okinde ma wigi ler kendo ng'ith Odiwuor Kelly ng'enye. Erokamano nyikwara Mogajwang' ageno ni winjo ma jaduong' Bolo Okelo. Juogi opake to awinjo kopendo dwa ng'ore. Ng'e ni seche moko dipo ka olor ne dhoot. Achiel kachiel nyikwara Mogajwang' wadwa ng'iye penjo mosebet kuoro. Gibiro mang'eny. Ka in gi mabusi bende nitie machandi kanyo, bende inyalo ore namba mineni TV no wabiro duoko. Koro penjo ma jodongo, penjo ma yudo ka mwakwongo kawo mokwongo nitie penjo moko moor mawacho ni wuora ne notho gi mamana madongo e lwet dana. Dana nene kwecho akwecha ma opuonja malokra dhano. Kendo Nyasaye ogwedha. Sani adhi maber, an kata gi ofisa kendo ayudo pesa maber.
owete wuora mane oring mane kidwa kata kony sani koro awinjo ka giwuoyo ni mama marach ka giwacho ni giwuoyo ni mama marach ka giwacho ni ok odwar ni nyithindwa gi owuo kodwa kata konyo. Koro penjo ni kit duo tamruok konyo gi be nitie tol moro manyalo luwo ng'ato. Aparo ni owacho ni wuon mare otho to dan gi mopidhe Koro dan gi ni miloso ni marach. nikech kanyo wacho ni min gi ng'eni jo dan gi temo pidhe dan gi mopidhe so dan gi monyuolo min gi no apani mae dan gi monyuolo min Moluongo ni min gi. jogo gi sama gindiko gimoro to chando. Koro akia ni kanyo inyalo duoko nadi Nyajongo. Okinja kanyo kaduoko mana ka tegno Akia ni winje maber. awinjo maber koro wetene wuonene gi koro dhawo gi min gi Dhawo gi dhawo. dhawo gi dan gi notamre wuoyi ni mondo konyogi. Koro jikwara Mwajwang' ka nyathi nowe kich to wuonene to nitie to ok dwa ng'iye ging'iyo kare gi to kich to weka to dan gi ni othagore dayo moti boyware gi nyathini to kaka ung'eyo ni mwabondiko ni Nyasaye ohero nyithi kiye gi momliete. Nyasaye okure masani en gofise jogo konego demand ni gidwaro gimoro nyathini nyalo miyogi kohero nikech gin owete baba gi kohero to gimoro marachune dan gi ni emonego kata ko nyathi balo to gere kata gorofa kech dagi emono yware kode to kuong kanyo onge gimoro ndi jogo dipuonge ni koro kuonge tani gimoro timo nikech okonyo gi onge kata chiel onge michro migi kohero mar wuone na miye to ok be lasima be ok nochuno nyaka migi machal nadi mana hera ni Nyasaye koro gwedhe omigi to ok mochuno to kuong onge kanyo onge. Erokamano Nyajon, kwara Mwajwang' ageno nunjo kama Nyajon kelo. Wolifunga kubiero penjo no kia ni nyalo duoke na nikech seche moko oganda luo ka weche ng'eny ida bia ng'ato kaka wacho ni wuon gi min otho dan gi makoro kawe koro yaya kode ka kiwinjo pimo ochandre gi nyakware to Nyasaye bende Nyasaye maol oting'o nyakware no malo koro kowete wuon gi mane penji kaka damna to idhi nade skul kata koriembe to rangi aranga koro wuok oko Nikech koro mew Okinja Makambo kawacho kanyo ka nyawando oloso to gikuom kanyo mak mana ni anyalo wacho ni nyathino richo chulo kod richo magi gin jowete baba gi ka Nyasaye okonye maber ma tie ma pod do wetnigi omigi amiya to kuong mo madigi kuongi to mar ariyo seche motimo kamano no joke machamo no nikech jogi ne nowite ento bedo gi chuny maler ma Nyasaye orwakogi ka en gi gimo to omigi amiya to mak mana ni jogo ka be gin jodongo mabeyo onego gibi ka koro giywak mana nyathini wuoyo ya wuod omera piny mane nohingowa to weche iweyo wan jodala koro nyathini wuone moyier gi chunye kanyalo miyo gi gimo to gino konego gichun to kuong moro be madigikel ka bende onge to nikech ng'ama nyalo miyi kuong en mana janyuol mane nonyuoli cha mochandre kodi cha ta iduogi wite en makapi wang'e chwer lana lagi koro mane gima nang'eyo. Erokamano Wolifunga kubiero jaduong' Boli nyalo chwalo mach kanyo. Awinjo ka jowadwa osekolere maler kaka owinjore mak mana konyruok mar dhano to ok wuok e lwet dhano wadgi thoro wuok e lwet Nyasaye wuon konyruok ka maka gimoro amora pok otimore to Nyasaye osechano kendo ng'eyo ni ng'ane ni eto konyruok ne wuok mana ka ner mare to ng'ane ni eto konyruok ne wuok kata kuom wuonege kata kuom ng'at machielo magidak godo kamoro amora omiyo ajiwo wuoyi wadwa ma Nyasaye okecho kendo ting'o malo kosethagore ndalo mang'eny ahinya ma Nyasaye omiye kama koro entiere nweng'o to ka in kod nweng'o to dhano nitiere rang'iny mopogore opogore ka in rang'iny maka minyalo mana konyo dalau kanyo kony dalau kanyo endo chung dalau malo imaki e lwet nyithindo bende mamoko manyalo dong' kanyap kata nitie lwedo moro mokotimore malahinya ting'i malo ger dalau oganda ma joni malo kanyo bende samoro nyoko konyigo mago jok mandalogi oserumo jogo dwaro mana gima thin ma gikonyore godo gichamo to ndalo kadho kamano omiyo kik imag sigu ng'ata ng'ata mano nyalo chwanye gi Nyasaye manyo oseduogi motigi malo to oseketo mwandu mang'eny e lweti mondo mi ikonyri godo to ok nyal miyi mwandu mang'eny mondo mi icham kendi imiyi mwandu mang'eny
mondo mi okadhe lweti ka chunyi ber mondo okany oganda mamoko eka bende mwandu gieko gimedre kendo gidhi mbele kaka chik mar Nyasaye dwaro. Omiyo kik imine gi wang'i, bed kodgi, konygi kaka owinjore. Erokamano jaduong' Paul. Kwaramo Kajwang' ageno ni kanyo owinjore tinde thoe ng'eny adier kendo iyudo ka nyithindo mathoth mane nitie joma nenowa ka bende odwa chal ng'ama openjo ma obendo konye mana kod da mare. Awinjo ka juogi mawuok kawacho ni kik imakgi, konygi akonya sama Nyasaye omiyi ni mondo ibudgo wiyi. Awinjo ka jaduong' Paul be kelo Nyasaye ok miga ng'ato mwandu nocham kende. Sama oketi lweti ni to nitie jok mochano ubiro chiemo e lweti, koro kik imakgi. Nyajon, kapok wadhi penjo machielo to kanyo wadwa ni waluore ahinya. Piny Ramogi Kajwang' ka be inyalo yudo ka dichuo nok to we dhako gi nyithindo. Yuoche dhako ok sud machiegni gi nyithindo wadgi. Koro dhako duogo ka pango samoro wuotho luokona lewni, ouso alot kata gik moko e bath ndara ka, boyi gi nyithinde bopuonjo, bo nyithindo olokre ji. Aya anyuola koro Ramogi Kajwang' noyude ni dhi kulo, oyude ni tienda lit, oyude ni dhi mot, oyude ni tienda lit, oyude ni pi chiem, koro oyude ni sesese. Koro jogi wege nyithindogi koro chako ringo ka biro sesese kendo oyuorgi. Dhako marach kabisa, odwa lalonwa nyithindo oko. Kanyo inyalo wacho nade kit Ramogi Kajwang'? Koro ibiro kigoyi ni idwa ni idog e dala koro. Kech iringi we dala ibiro Nairobi. Tamo kata nyithindo imoso. Koro kanyo ibada wachie ka sama ne ng'ani otho. Nonego go touch piny ma gino ni koro wuodwa ni tero koro Nyasaye osekawo. To wane kaka wanyalo konyo nyithindogi. Kata ki giwacho ni dok Nairobi kose kidok Nairobi ka ni gitiji moro mimaki go midok timo. To kata ka gipago ni tich mane en go to noka long kata hande chok ne ber. Wuowa ni obed ka warang ne tegi moma tek. Mani ng'eni koro komo go piny oseik ga koro. Mabedi en bende koro ji oseke jodong jodala. Ti winjruok inoni kaka ditim ni to digi konyi e yor ang'o to nyithindwa gi ma ja klas ama inono ka ditimna kaka dipuonj. Nyaka go kompiny ba non ngimani ok weyi paro mojwang're ka tidhi kucha Nairobi kata midhi thagiri. Ka thagiri to koro giboni gigoyi. Onge ni sama gigoyi ni dala ilala ithrai to sama ne oket bura piny mondo onwang' kaka ikonyi ne giweyi. Emo mibede koro ne nionge rieko koro neno mana ting' nyithindo adoggo. Koro kosejwang'i onge gimo wachni. Ka bet ne ugo kompiny dongo ga kompiny kada lama ji nie winjro ka dier. Kech kata samoro ng'ani be ne puonjo giga. Koro wanon nyithi ng'ani kaka dubedi. Kik wawe nyithindo ke. To modok wacho modokni notiyo tich bila mane malong'e madan pidho nyithindo kose nyithindogi wapog moko kata ka ohande mone ber to dhi na gari to modong'i to wang'i karka. Onego bed ni buri go piny ting'iyo kaka dikonyi to koweyi ing'i ang'iya bi nwaka ng'ama dwa konyi onge iwuok ni bibiro ithagori gi nyithindi ka iluoko lewni kaka wacho koria chite kichiemo no kae tibiro goyi thuolo mane obiro nogoyi kod idok kuchande. To Nyajon kanyo lero maler ni kwa Ramogi Kajwang' winjo to koro digidwar ng'eyo nitie mine moko mawacho ni nyithinda ineno kaka chandre kik ayudi ni wuowo kode kanyo kinyalo wacho mano to koro mrima ema miyo ang' miwachi. Lakini dala to dala gi nyithindo go dhia lakini mrima nyalo mi wach ke ka koro adier gima ng'ama nokonyi ne onge kanyo koro nyithindo to koro chako dhi ladi mrima nyalo mi wachi to dala gi dhia kanyo ka choro wacho ni richo kutulo gi richo. Mama ni osechandore, Nyasaye opare. Biyo ko mama maber, nyithindo kabisa ni gisebedo joma dongo gibende ging'e gima ber gi gima rach. Machunyalo lendo ni mi won gi gimoro. Makna kaka wawacho demand ba jogo kiketo ndwaro gi thuon. Lakini obende ken mama maber kiko kwer gi nyathina osechandore kodu kiko gol tanduru me jogo mano be kene language marach. Keche mano koro gidholuo jagwondo koro wuoro bende odwa no cham na malo to en nyoluo keche ngero wacho niya ima itini pod inyalo majoge git kendo chak mi ng'ama chielo koro bende ka nyithinde gi nwang'o nyithinde mo decide kata ka nyithinde dwa penje en mama bado nge ni no wadgo baba odwa gana konye ko mama maber konene en baba ukineno ni gima madimiye to mano koro kindu kod miya na onge kod
koro nyathi wuon o decide kik ing'ad ni bura ni kik omiye mani bende koro kendo mbele Nyasaye ng'ama Kod kadie agwelo ni jogo orito wachi. Gini wach ni wang' ne wachore achora to nyithindo gi kaachiel kod min gi to koro jogi onego bed ni kaka ranyisi ma jok manyo pingo dak nyithindo gi somb nyithindo mondo nyithindo obed kare gi jogi kik gimak godo richo nikech fwa ma giwuok godo mama mani odhi tiyo matek ma nyithindo somo oyudo gima oywayo godo it nyithindo kendo siemo godo wang' nyithindo ne nyithindo piny tek ma kok otimo mana kama to kaka odhi konyo ruonge omiyo nyigo mar dala kuyo chonde emojiwogi ma gitemo matek ma gichopo kama gintie omiyo kik gine kod joka Kandaracha nikech kata mana kidonda ka samo ilino to mano cha omiyo jogi be sama giwinjo sand kaachiel kod rem gi gik ma ji timo nigi marichogi emokonyogi momiyo gichopo kama gintie ok gikaw hap jogo omiyo joge ma paro negi machalo kata kaka wuonegi jodalagi manyok odewo mar konyogi kik ibed kod mpango kata chenro ni moro nidwa ni mondo mike kama nyok ichwoye mano koromo kendo kowinjore gimidhi yudo kanyo malong'o madhi konyi chal kama onge inyalo mana yudo gimichamo e dhogi kamano endo tichoro godo ndalo nikech kanyo nyicha ni ok ichwoye to kiyudie gimoro ni nyathino mi kata gimoro motegno mondo itim godo giri moro kok iloko pachi mikwayo ng'uono midok kuom Nyasaye ma jachwecha to bende pod dhi chalo kayiem nono ma kata nyithindo gima ne gimotegno machalo nade nikech ang'o nikech kata ndiko mar Nyasaye wacho ni gweno maninde tong' mok tonge dhi to kendo fuo nono moduogo dong' mana nono tong' ok magi onge gima nyitimo ne nyithindo wego nwang' kaka idak kod yo makare mondo mi ka giketo gimoro e lweti to mi konyruok nikech Nyasaye otimo ne ng'wono isekulo kuria e Erokamano jaduong' Polo. Nipara moga jwang' geno ni jaduong' Polo kele moloyo joma mine mochandre gi nyithindgi. Maparo ni Polo biro wacho kik gidogi dala. Jaduong' Polo samoro nitie yawuoti luo ma bende mbaka mwago ni mulogi kendo neno picha dier kaka anyuola gi moko pok to min-gi ochandre kodgi ging'eny ahinya to remb luo tedi koro nitie moko maparo mondo odog e dala dala min-gi bodogi dala obedni to min-gi bende kik gidwa nego chunygi min-gi to dwaro ni gidhi nyiew lowo jogo be maricho makodog ka adwa ni leri nyikwara mogi ni ginyalo timo nyikwara moga jwang' richo onge nikech sama Nyasaye keto ji e piny kaendi ng'ato ka ng'ato noketo kargi ma gintiere mane nonrogi mane gundgi mane kargi ka nitiere giru moro dalau kanyo mano gikeni maru mane loku maka kwaro mane karu manopwodhi kendo owal ma mane karu kama chielo kendo minyalo dhi mano onge mane dhi korgi ng'ato kama ing'iyono mane dhi korgi ng'ato ng'iyo bende ok richo to ka koro ni mondo mi dong' kod gundu to kochopo kare koro un kod nyalo jodalau ni ok oriembou samoro jodalau nyale mana ni piny omiyo ni ok imako gi lwetu ariyo to ka Nyasaye oseting'ou malo to un kod karu ama endi puothu mamoro bende kata e gunda kama nokanie kata mana wuonu bende yweyo kanyo mano karu ka in kod nyalo dhi mondo mi idag karu kanyo endo igedie idag kaka chunyi kaachiel kod nyaloni ochoponi mak mana kotamore ni kama inyalo donje onge eka inyalo manyo kama chielo midhi ng'iewo to kik iring dalau nikech koro in gi nyalo ni koro itony e kind yawu koro iting'ori malo dag kod yawu mondo juogi makaru oting'i malo kod yawu. Erokamano jaduong' Polo. Dwaro moga jwang' moloyo ka in e gunda ma wawuoyeno winjo kaka jaduong' Polo kendo. Nya John mine seche moko kwawuoyo ka wan chuo wate to samoro gineno ga nwang'a dukwa koro nitie mine maneno ka mawach ni omakogi ne kane jaode otho to yuochi oyako gike bomaye kodong' nono kodhi dala kucha jogi bende ger kode kochako ringo duogo kapango koro chandre gi nyithindegi ka nyithindo olokre ji moro daktari moro be injinia moro be timo ohala mtokni gin go madongo koro gibet piny ginyiso min-gi mama isechandri kabisa koro adwa ni iwinj maber adwa ni wagedi
koro yien wadok kidala kuma noiki ora koso wadwa nyiewo ni lowo. In kaka miyo inyalo nyiso gi nade? Gigo beyo duto kinja kata dok e dala cha kata dhi nyiewo pod gibeyo. Nikech samoro sama ni budho oko ni ing'e ni joka to pur endelea ga. Samoro gisegedo. Samoro kidok inyalo yudo kowin kama tin mok biro mingi jogo. Kendo dhi kelo lweny. Kae ma dhi dendo ni dal ga woko. Ang'o miduogo thago ni chuny dala ka. Ma ni kel koni timang'o. Idhi wach ni nyuni kari mitimang'o mibetie mos. Nikech ing'e ni sama udondoru ka ni lwenje ng'eny ka. To kendo sama koro idhi yweyo kar keni no inyalo ga biro bilimi e jogi nikech koro in mabor koro ionge kodgi. Dhi nyiewo lowo no kipa ng'ato dhi ga nohero. Kiwinjo ni ng'ato dhi go nyiewo lowo kamoro ok ni kata ni heuni samoro nitie gimoro lweny moro mobari dala kanyo kata lowo nowe gi matin ma koro onge inyalo nyisi ni kanyo kama king'isi to en kama ok nyal rome kata gi yawuoti go. Koro ineno kara dhi achokra kamoro gang'o kod nyithinda gi kama ni thuolo maber. Erokamano Nyajon, joma mine winjo kaka Nyajon kele. Koro wadwa keto bura e lwet ng'ama dichuo. Nyajon ano kodwa ye 50-50. No onge rach. Inyalo dok kata inyalo dhi nyiewo lowo. Funga kanyo. Kinja makambo kaluwore kod gimi penjo. Awinjo kama Nyajon owuoye. Nitie jomoko bende maseneno kata matimo gigo kuonde mamoko. Ng'ato to Nyasaye omiye lowo maduong'. Samo kata anyuola gi en mana wachiel kende. Nyasaye ogwedhe monwang'o yuto moro duto. Koro noringo jowadgi odhi dak mabor. Nikech ok odwa dak jogo. Mago bende timo. An awacho ni manini richo. Ng'ato nigi dhi nyiew lowo. Ka lowo ma kanyo tin. Mokoro bida. Ka in gi lowo to ber madak. Nikech pende guok nitie. Ok iwinjo ka bedo ka giwacho. Nigi nyiewo mana lowo kama nikech koro ka dak onge. Chan gi yuto moro matin inyalo nwang'o lowo kama. To ka lowo nitie moromo daga kae kod jogo nikech paro ma midwa bedo go ni jogi biro hira kane in ir giri ndalo cha. Koro sama idwa bedo mwandu kore ka gidwa yi. Joma timo kamano gin ga joma ringo jogo. Kuonde maber gidhi ga ego bendo giwinj ga maber. Nikech lowo modhi dak te bidhi dak lowo mar anyuola moko mag jomoko no. Ikia gima kwere joka wacho. Sama be inyalo dhi migero ot cha room 12 idakie mana kata higa achiel. Lowo gi kunyi mana kanyo ma kata ber lowo. Koro gima golo ng'ato lowo mar anyuola ok anetie. Dhi mana ni lowo matin. Wach man koro on jogi biro chanda. Sirkal nitie. Onge ng'ama nyalo biro dala ng'ato githuon. Ka odwa chopo matek sirkal timo thegi kod jogo nikech bende gima dang' mi mana ni dwa dhi kowadu githuon. Kata dwa chako kinye yo moko winjore go. Sirkal biro thego. To ka lowo onge ano kata kinyiewo lowo kamoro ok rach. But ka lowo nitie moromo mar anyuola ged ka dag jogi magi anyuola. Funga kapok wabiro ire wuod Kadiel. To winjo kikelo kanyo kendo ikele maber nyukwara mugo wich. Koro aparo ni gidwar ng'eyo lowo tin. Koro oneno lowo tin kata kaka Nyajon akelo cha. Neno ok obo yudo ka koro jogi osedhi puro lopegi to ger piny koro. Owinjore dhi nyiew lowo e piny moro koso nyiewo anyiewa e gweng'u ka. Okinja makambo ka ber wuon. Dhi dak e piny mok piny ok ber. Nikech mani dak e piny jomoko. Ing'e ni piny mwadakie mamuolo kae mwandi laro nyaka chop ng'ato tho. Idhi dak e piny kata sani koro an jago Kenya adhi dak e Migori. Pesa ochuowa koro pesa opong'o denda koro bende telo more maneno ma jopiny machiwo. Igin ka dhi kucha joka dhi wuona dhi wacho ni mae jadak. Mondo anwang' telo kanyo kono bed mayot. Koro mae miyo winjo ka wacho ni ber kidak mana ganyuola ni ka. Nikech magi jomung'eyi ting'eyo. Sama idhi dak mabor cha in ng'ato nono. Nikech idak e kind ji jomikia ma kidwa dhi chako ng'iyo kitgi. Koro ka ber lowo onego ng'ato nwang'o machiegni kama anyuola gi nitie. Ma kata ka tabu moro neno kata ka mor moro neno. Nikech e pinyni to wan gi gik moko ariyo. Wan gi ber gi tabu. Sama tabu nwang'i onego ibed ganyuola ni machiegni. Sama ber bende in go onego ichiem gi jogi kibende mor kineno wuod owadu neno owadu kibende chamo chiemo kibende mor gi joweteni. Kata joweteni maber kech kayo ng'ato bende nyalo ga konyo moro in another way. Itemo nyiso nyukwara mugo ni kini dala to kendo ka ng'ato ai rangach iwacho ni macha wuod omera. Dong mane mor na nikech kobiro kodenyo
ko bi ano kaka no kelo jalfunga chunya lero kanyal wito wodo wado ko biro nyaka na odogi ko bende gonyo fuko na ngongo modhi cham samo goero kamano no bera nya baba olama na mana Nyasaye. Erokamano wuod kadie wachni dile juogi to kapok wadilo juogi chwale matin. Awinjo ka juogo chopo. To wang'e ne wachwale achwala. Chutho kaber kendo kowinjore. Ok kata ni wakwedo oganda moko. To nitiere kata mana kit tije. Machalo kaka bedo ruoth. Kaka jaluo nong'iyo kom mar ruodh piny. Nitie kaka ne gikete. Ma samoro nyalo bedo kind jomoko midhi ikaw kom mar ruoth. To ok en kom owinjore kodi ahinya. Nikech nitie kaka jaluo ne ng'iyo wach mar ruoth kochakore chon. Kaber ka in ruoth, ibed mana ruoth ei anyuolani, ei bundu, kendo ei nonro eminyalo tiye maber. To kinyalo kawo kom mar ruoth, nikech koro idak kanyo endo, to samoro inyalo dhi ipogri kata mana kod chik makare, nikech kuom ranyisi, okoni gima rachie moloyo kendo motamo, ni ka misumba olokore ruoth. Mano gima gana kata mana momodagi ni misumba kolokore ruoth, oganda mamoko ni kod chama. Omiyo akoyo dagadaga karu, nikech gik mabecho monego bed ni timo, kata ero obedo mana ruoth kamano endo, onyalo chandi macham mamoni kaluwore kod ruoth makare. Erokamano jaduong' wuod kadie. Gikwara Mogajwang', weche mwawachogi gino nuwinjogi kata ka in gi pesa idwa dhi nyiewo lowo, joma jodongo wacho ni lowo kech, midhi nyiepe ni kia gimomiyo lowo no, kia kaka noyude. Samoro ne lowo ma ji onegre, ma kidhi betie to chal na ng'at madhi donjo mach. Ber na kini gundu ka ming'eyo sigand lopi. To wadini juogi gi ngolo moro maber ma juogi maboyiero kawuono kwayiero. Eka wachako waduogi chenro. Erokamano kuom bet kuwinjo chenro mar Abila e weche na Mogajwang'. Ngati toer kadwanga ukwatu er malomoko boda jengu bego ngati toer kadwanga ngati chare kadwanga ngati chare kadwanga yalo ngati chare kadwanga biya maya mukon mirmare mama de ane dwanga tonga ke goreo bendo ko numana nyeke nyeke te ane dwanga edwanga woda chengu bego ngati choe kadwanga ngati chare kadwanga ngati chare kadwanga yalo dwanga ngati chare kadwanga
machiegni runy kwaramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kitgi gi timbegi, wang'iyo go dak kwere machon kendo wachak wang'iyo dak ogandawa masani mondo wang'iyo kumwalalie waduok nyikwaramogi yo mondo nyithindwa matinde waneno kabiro gi kido maricho giyud wang'ayo mane Ramogi Ajwang' luwo ka wawuotho nyaka chop chieng' wachop kuma Nyasaye dwaro oganda Ramogi Ajwang' ochopie. Wadok ipenjo ngolo naneno kodhi kodu maber, wadok ipenjo Nyajon, nitie penjo moro ka ma oor kod ng'ati iluongo ni Felix wuok Usenge. Owacho ni chiega nyuolona mana nyiri lele, koro an gi nyiri 5, luo nene tim ang'o ka gima kama timre mondo ayud nyathi madichuo. Erokamano Kinja. Felix koro parore ni chiege nyuolone nyiri lilo. To pok onene ng'ama onyuolo nyiri 8 te. Koro ka nyathi moro chiko bedo wuoyi. To bende Felix obedo kong'eyo ni to mama ni nyiri go en mochwe iye, mama ni mochwe nyiri go kende wuon. En oywak ni chiege nyuolone. Ok owach ni wanyuolo, kata Nyasaye miwa, en mama cha mama asif ni mama ne makoro oneno ni ohero mondo kel nyiri go. Ok yani mama be chunye go mana wuoyi kama obete ni. Chwech en Nyasaye makelo ba. Nyasaye makelo nyathi kit nyathi. To nitie ng'ama nyalo nyuolo kata nyiri go 9 ma kata wuoyi bende onge. To bende daka. To joma nyiri mowacho ni nyiri go. Eto mama gima nyuolo dongo ne wawuok e nyako, dong ne nyako. Ok nyiri gima nyuolo ga joma chuogo. Makoro to kanyo chiege nyuolo nyiri rach neno. Wolfuga kapok abiro iri, nikwara Ramogi Ajwang' ageno winjo kama Nyajon kelo molo Felix kawuok Usenge. To aneno nikech juok Ramogi Ajwang' kintie go mifwenyo. Aneno ka dho Felix osegapuodhre. Aneno nyalo medo dak. Nikech nyuolo nyiri. Kanyo kinyalo wacho ang'o? Mita kopono no ka dhako mokelo ni be koro go yaga nyiri chuth to chiko. Mokelo ni. Nyasaye jatim honi. Okelo nikech nyuol. En kodwa kendo to kenda ni chunye gombo no bed gi dhako mar ariyo. To kiko kendi ni koro no nyuolo nyiri. Koro mato ng'en dwa nyuolo ne wuoyi. Mato koro ng'e maber dwa nyuolo wuoyi. Moko to timre samo be nyuolo lakini kiketie pachi ahinya nadwa kelo manyuolo ang'o manyuolo wuoyi. Erokamano Nyajon, aneno ka mine mor wacho to Nyajon ni mokaro nego bed kaka. Wolfuga iwacho Okinja Makambo awacho ni Felix ni kaluwore kod kaka be mang'eyo moromo dichuo ema kelo kodhi kod dhako. Dichuo Felix maparo ni chiege ni manyuolo nyithindo manyiri tongo gin mag dichuo. Gino osechando ji mang'eny ahinya. Kata king'iyo wach mar science kata daktache kako osepuonjo tong' dichuo ema golo tong'. Tong' mochiwo cha ma Nyasaye omiye cha mochiwo cha ema dhako golo. Koro bedo na dhako nyuolo nyithindo manyiri lelo kata nyuolo nyithindo ma yawuoyi mang'eny en ga tong' ng'ama dichuo. Koro omiyo awacho ni Felix kata kokendo dhako machielo kaka Nyajon owacho pod onyalo nyuole kata nyiri 10. Koro tong' en mar dichuo. Kaduoga mede kod lony ma Nyasaye ma bende tinde piny olony. Felix olok kit chiemo mochamo mondo bed kod nguvu mopogore gi en go ma kawaida cha. Mondo nyuol nyathi. Erokamano Wolfuga kobiero. Nikwara Ramogi Ajwang' ageno winjo ka Wolfuga kobiero wuoyo. Wang'eyo ni nyuol to en wach Nyasaye to luwore kod juogi. To ang'e ni nyathi madichuo be ng'ato nyalo dwaro. Kaka Ramogi Ajwang' ogo ngero ni wuoyi siro. Koro waneno ka nitie ogandawa ma sani neno mani udi. Samoro en gi nyiri 3, en gi nyiri 4, moko be en gi nyiri 7. Wawinjo ka giwuoyo kanyo kendo giwuoro ni to tek manade. Yud kadie samoro girito ni geno duog kuom. Od kadie ne ma ginwongo ni wuoyo koro ni samoro do wach man gi teko. Dosi gi yath ka bidhi. Nyuolo dhano onge jalo man gi teko mar nyuolo dhano kod dwache kata kod pache. To Nyasaye matimo ni maber, matimne ng'wono, manyaka inane. Inyuolo nyaka dhano machal kodi. Omiyo Felix onego ne mana Nyasaye erokamano. Ento an Felix ne anyuola nyaka nyathi machal koda to kendo nyako. Mibiro kendo kamoro mater nyaka kamachielo machak nyuole ji. Ma joma dongo ma joma becho wuok kar kanyo endo. Felix joma becho biro wuok monyuole nyari. To kendo kidwaro ng'eyo mano endo nyak kod dongruok mar dhano
buk mana kuom miyo. Omiyo Felix in gi jok mabecho becho madhi golo nyak margi kama gidhiye. Kiwinjo pile pile kata ka jaluo pako ng'ato, ipako mano ke gi ng'ane ratego. Ipako no ke gi ng'ane nikech ang'o? Nikech kodhi maber mating'o dongruok mar dhano malo wuok kuom miyo. Kiwinjo ka ng'ato timo maracha, kiwinjo ka nuwuod joka ng'ane to tamo kare ka ni to ka ng'ato timo maber tipake mana e kamen ma Yodi nyang'ane. omiyo Felix bed mana gi kwe. Kodhi mabecho wuok kuom joka nyiri. To nikech wawuoyo gi wuok kitgi gi timbegi, kuma ne wae kaka iwacho chande cha, kit nonro mar luo machon ahinya. To jaluo ne wacho ni ka ng'ane nyuolo mana nyithindo manyiri to jowuoyi mako godo piny, to koro itamiyo kigol dala. Mondo miyo miyi thuolo, ebe idwarie nyako mar ariyo. Kitemo ha to kole giwacho ni kendo nikech To mano kawuono ni to chal kamano onge. Nikech luo machon to ne sumo kodhi makara ne nyuolo mana nyithindo mokikore nyiri kod jowuoyi, to no ka ng'ato onyuomo nyiri mon abich, mon ang'wen, mon adek, nikech ikiko kodhi, nikech kodhi maber ma kisungo ni jin owuok kuom miyo. Koro ne gitemo kuno opogore opogore, kodwaro jin mopogore opogore, opogane opogore opogore. Erokamano wuod Kadia. Wuod Kadia aneno komoro ji. Ba aneno ka joma chuo man gi nyiri gonyo mna wigi karagi. To nitie kendo kama idwa kier ka. Nikech ka sama wachako chenro to wanyiso ga nyikwara mogi nodwa puonjre luo kitgi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud go wang'iyo kama wadhi. To aneno kidhi chon ka ne ng'ato nigi nyiri to kara ne onyalo kawo nyako moro mondo bende kare kik lal. Nikech sigandi nyikwara moga jwang' king'eyo go ka kwere. Sani kipenjo ta nyikwara moga jwang' ni chira moga jwang' neno. Kung'e mung'e ramogi to ji omo. Koro aneno kitero gi chon kendo ichaki idwa umo ka. Koro ler nyikwara moga ni ng'ama nyuolo nyiri lilo kit ramoga jwang' owinjore otim. E kit ramoga jwang' masani to koro dak olokore kod ji. Masani wadwa nyiso giga machon mondo wayud go yo. E ramoga jwang' kane ng'ato nigi nyithindo manyiri lilo ma gin dhano gin kit maber, gibecho kabisa nikech miyo gin nyiri, nyaka nyimine na gin nyiri. To ramoga jwang' ne ng'ini ng'ane kodak e dala kende, kodak e kit wasigu. Ng'ane kodak e dala kende, kare biro dong' nono nikech nyiri ne ikawo to dhi tedo kuon mamoko, kata odong' e dala kendi ka koro en kende. Idhi bedo ng'atno ma dala ka nikech koro omako dhi mang'eny, in gi dhako e dala ka kendi, bende koro uti. Ng'at manyalo kata manyonu koro mondo kudhnu kata mach kata kit nyalo gemnu kata boyonu onge chal kama. Omiyo ne gihero kendo ne gijiwo ni mondo bedie kod nyathi moro ma wuoyi maka chieng' nyige mogo gidhi odhi oko otedo te. To koro yudo jok modong' kendi. Mama ne keto jaluo machon donje keny mobed jadoho komanyo godo i dak. Ka bende ene monyuolo nyiri lilo, to biro yudo ka dala ni kaendi koro en kod monde 4 kata 3 ma gin dhano ganda e dala kaendi ka gikowo godo kinde gi mag tiyo. Omiyo ji ne bedo doho, ibedo jadoho kimanyo mondo mi keny odogi e kori, iyude nyathi ma wuoyi mabiro kawo gikeni magi. Erokamano jaduong' Bola, winjo kimulo gikenyi aneno kaka montie mimulo nyikwara mogi nonyalo bedo abeda gi nyiregi. To gikeni gi joma sani kwegi. Kenya penji wacho ko be. Ka wacho nyiri emilawa inya ni nyiri kari nyiri ng'ama nyuolo nyiri to kare onge. To koro Obama mane gi nyiri ariyo cha. To biro bedo nyaka president America. En bende koro nyige go gina joma onge kon. Donge obedo gi nyiri ariyo koso dwa luoga nyithindo. Donge osegi. Obama nigi nyiri adi? Tebo dhi bedo president. Erokamano Nyajon. Kwara moga jwang' ineno ka Nyajon owito juog America. Koro to macha de ng'ama nigi mwandu mang'eny mogik. Makech dak ka nyithinde to pok ometo. Samoro nyalo lure ni kido gi timbe ma entie. Akanwa wen kwara moga jwang' noketo ni ka dhoto lure ndi nyalo wuok drisa. Koro waket gi ni drisa minyalo wuok go ka minodi nyuolo nyiri inyise ni nyaku makama. Aneno ka Nyasaye miyo mana nyiri to chunya gombe nyathi ma dichuo. Okimiya kele nyawayu be kendo watene. Kian Nyajon kanyo tiwinjo nade? Kanyo kinja e tieng'wa masani to onge. To machon cha to nene timre.
kendo ne ber ndi omni kata in iwuon kapok iwachone en boneno dalili nyiri gichopo kar 4-5 ka nendo oseketi piny mos wuon ng'ane aneno ka kendo koro wach nyiri to koro ema aneno ka ng'eny ka mwanduwa ikiwa unikato samoro dipok otamre to mwanduwa gi ng'ama dires di onge wakel ni nyani racha kata nyawuon wacha kata mana nyathiwa matin cha mondo obi ores kaka Walifunga no kimundo umi to kitamo ga ne wacho mon machon nene riek gine kene Kinja makambo. ne wigi kichiem ka mon masani Kinja makamba wacho nukae kwani wil ge ma wacho. Dichwe magolo ga kodhi, dichwe manyuolo ga nyiri, nen manyuolo ga nyiri. Kodhi wuok kuom ng'ama dichwe. To kit luok ka bende abe aje luo mathring. Tie kaka joluo be ne loko nyuol. Mantie kaka ndiko ripuonjo ng'ato kaka onego obed go dhako. Mondo lok nyuol mondo koro onyuol wuoyi. Mano ne nitie kuom erukamano Walifunga winjo kaka mimulo na ageno ni samora ni we namba abro we namba sani lokewa abro we namba da jisi ni kwara moga juang no gongeru ni lap chogo wanyiero to kwanyiero ni mor mpende ng'ato nyuoli nyiri lelo mak man piny masani kirango to kendo nyiri go bende ma kikonyo ji molocho biro ka joma chuo sani rodho to nyuoli dala kendo ger go panga to mer laji kose madho gi moro ma miluongo kiana mawuok yo Uganda waragi simba waragi to ger makoro dak nyaki lobo laro kodi lobo ouso kikia onyalo uso take kia ni kwara moga jwa kanyo wawen ka Nyasaye ni nyiri keta geno Nyasaye makelo pesa chieng' moro karabang'e onyalo miyi nyathi ma dichuo Nyasaye mnukelwa piny ka onge ng'ama nondiko barua nadwa bire piny en mokeli koro nyithindo be ne momi nyajon nitie penjo moro ka ma bende janeno oro ka wacho an gi nyathi ma jaoda neno okendago to sani asenyuolo kode nyathi machiel koduogo koa ka tich nyathi mane okendago ni ringo dhi romone to okwaro ne wang'e ka odonji ot kendo dhiro lwete kodwa mako to kodonji ot to kawo nyathi manyuolo kode chai makoro ting'o inyalo wacho wachno kanya wuoro kinja mano baba no ng'ama rach mokadho racha matime no we kano kendo dhako dono kendo gimehia muno yie no rwake gi nyathine ni koro ang'o momiyo koro mama ne senyuolo moro koro mane mano ni mare to mato kodwa koringo nyathi innocent oringo bodhiro gi piny maler okwaro wang'e ni mihia igana chako nyiso nyathino chike maricho kaponi nyathino tin nyathi biro penjo min ang'o miyo baba ok dwara gato hero ng'ane koro ing'eni mama samoro ditame kata kaka oduoko ma koponi nyathino nyathi mochopo motegno ma samoro kar jak klas 3 agina 5 ka kamin gofuna ne adieri mok babani nyathino nyalo ringo bilal budok kadan gi Walifunga kubiero twale mach timo gima ber Kinja makambo ka wuoye dhog nyajo mano wuoro marach kabisa iseche mokwedo nyathi mono kendo go mama sami kendo dhako gi nyathi kikonye hero nyathi marare mari minyuolo kode to ma ok idwar ing'eni golo mayo ga mae hawi miyo ga mae ha keche mimon go ni manyise bro miyo koro adwa kwero ng'ama timo tim bila no mano ng'at ma iro ga ode nuwuon giko ne obro dwaro di grup moiro omed hero nyathini kako hero nyathini to bende kwadok chien kati mier ma jodak nyithindo mokendo go mon gi gin ma giseting'o kata nying mier moko kendo enwa ka gin ma gisegero mier koro miyo adwa wuoyo ng'at matimo gino no otimo gimo kia to ko endelea gitimo gima kamano oketho kare chieng' no yuoga ngi baadaye Walifunga kubiero jaduong' wodi kadie abiro ir ng'eni sani ni kwara mogo piny luora en adier mondo iyud nyar ng'ato midwa dago maonge nyathi en ng'wono ma Nyasaye nyaka iyudie ka en gi nyathine mo koro nitie koro ng'en ma en oganda to niluongo gi ni Kinwiru sani koro oganda no ng'eny piny Ramogi en mong'eny sani be sani be chuo dwaro mose nyuol no ema nigi exhibit ma podi di par samoro kaka bach nyithindo manyiri ne ng'eny do chwe kaka kura dwaro manose nyuol mang'eni nyalo nyuol koro Walifunga nitie moko bende ma sama owuok kodhi riere to nyithindo luwe ka nyithindo luwe
kuma nobigo nowacho ni mara in dodhi ot obiro dusa to mako lwet mare kodhi kanyo nyalo wacho Okinja ma gima pod adagi makwero go ng'ano mano ng'ama jajuok. Oi ketho od owuon. Dhako samise kendo gi nyathi mano nyathini. Akwede midwa kelo mago weri. Kaka ihero mae kaka hero. To kidwa ga nyiso mae ni hero ma to mok hero. Mokuongo ipogo ga nyithindo. Nyathini be bro penjo tang' mamiyo mana kaka iwinjo ka nyajono wacho. Bro penjo tang' mamiyo baba hero mana John. Chelis to kodwa. Bro chopo it nyathi. Bro wacho no karang'anye kodwa ragan kecho ken baba. Yun koro sebedo kod question ma. Makad ponu mama ni nyalo kulone kata ng'ama nonyuol. Onyalo kata wacho mondo dog onyalo wacho kata tie kata moko mano osetimore tie jomoko mosedok kata kadok ka kwede nitie onwa ka koro gik mag dala ka en kore time mana kama upenyo min mana to mama ka wadak kana ukinyisa kama ne nyuola wuren jasako kama onyalo kata dwaro wuon tie jathumrobe nodok to kodwa luongo nyingi erokamano walifunga nikwara moga jwang geno nuwinjo kanyo un mwero timbe ga njo kiluongo ran mun duok mama juok wodi kadie dirangi kama lit kabisa kechingen ni weche mowacho gi imu wadonjo ga chunyi ji mani kwara moga jwang wena ni koro samo mino ode utiyo gi namba no wanyo no kinja muli na kanyo kabisa kuluongo nyinga to wan kikuluong nyinga to wan ok wang'eyo koro samoro ng'ama dichuo ni ot otimo tim koro samo keto geno kuom ni koki idok ne budhako to ne ng'ama rach ng'ama timo no tadok ne to kaka dok ne chalo kama ong'isa kata ore Pumwani kata ore Kenyatta National Hospital mondo siem na labor ward mar chuo membe en gi nyathine moro monyuolo ng'wero to gima dhako biro godo moko odhi osiem na labor ward mar chuo Kenyatta kata mana Pumwani mondo waore kurendo odhi onyuole nyathine kia kelo chandruok ang'e chandruok maduong' ahinya nyithindo to dhako to chutho chandruok mang'eny nyalo kelo kar kaeti omiyo nyathi ma nyomino biro goni dongo kotang' to kendo dongo kachalo nyathi kich nyathi kich riek to kendo tang' mana ka nyathi thuol to nyathine mohero nindini to biro dong' kodongo kendo memore to kendo en ong'e ni en gi wuon gi e gimoro amora omiyo kawo thuolo makende kopuonjogo nyathi moko dwaro ni endi tich matek to tich emichamo nikech ageno chutho ni nyathi moko dwaro ni ong'eyo maler ni kodhi sikul to bedo namba ma jali ok ohero to biro moro ne wang'e ni ka ok inyal somo gik miyudo sikul ng'a biro chulo ni fees ne ming'eyo to kendo ng'eyo chutho ma to tuora mako katiwo mana kina bedo namba 1 to sukul achal kata kama nyalo wayo omiyo nyathino dhi somo dhi bedo matek moyud kaka otimo mokadho kata matek to nyathine machielo ni endi eto ng'eni gik moko tani kare kata omiyo nyathi biro bedo chien omiyo nyathine mohero ni biro bedo ng'ama yom to majachande to biro ng'eyo tich chon kapod thin mong'e kaka dhano onego donje mochanore kata ibiro loko ne nyathi manobigo chande cha nyathi chokawo to kamano endo omiyo nyathi chando dongo mana kotang' kong'eyo ni kokitimo mana kinda to ok ibiro kaka itimo omiyo nyathi chande bedo kod sinani kaachiel kod mijing'o mondo omiyo oage thuole erokamano wodi kadie nikwara moga jwang geno ndo ka gikelo wach no omiyo wang'e adier ni kinde ni kikendo nyako to nyaka iikri ni nyathi moro be nyaka ibed kobiro kode Ramogi Jwang thoth ji wacho piny Ramogi Jwang ni Kimirwa mayo ga nyithindo hawi winjo ka gikelo gimayo gi hawi nikech weche mawuok e dhok kiwuoyo ne marach Nyasaye kecho kodi koro maich mane Nyasaye omiyi nyithindi idwoko ne kamano kaka giyudo Nyajon nitie penjo moko ang'e ni sa ochako ringo mowacho ni jaoda ohero wach mare ni ami nyithindo kuon gi kado katedo ringo to en atoko ne ringo mang'eny tim ni joluo wache
ok nyaman ko ng'at ma jawuoth ok yie ni wa piny nitie joma nyuol ma jowuoth To kapan dong kapan samudo bed kare nikech wadongo. Iwacho ni kuon gi kado. to ko kado no to nena na ngero moro ma kado lakini opande to nyaka wit ni achiel kata ariyo kado no koro en ga na wacho ma ngero moro mi wache go to opande achiel nyaka no lagre disi ka to ok nyal kado kada gi nyinge kado kamano bukuo to bithi ngani koro imadhe ga kusichwinye koro kado tana to panda ariyo mota no bed ka madichuo no ka en kado ne muwe kado bare dier ni kado lilo to man to nyithindo go donge mage to koro kado en bo dwaro omiye ni obadho poko chamba dwaro ngati chiemo kabisa kecho bro dwe chiemo maber kose ywayo gino mage nyithindo koro yani titindo nyathi nyaka tindi kiko hizi samoro unu lwedo manok to ok idum na ni kada lilo Erokamano nyajo ni kwara moga jwang geno ni kwara mogo winjo kanyo kendo wan wayalo ni joma dongo gi joma tin ano ka nyithindo mo kendo penjo dum kaka Kiswahili ka penjo min gin dadi huyo ni nani Igol funga ko biero buti nyithindi ngado ga ingade ga marach na dona no kosiro wach ma nyithindo makuon gi kado kapani ngano dongo iduogi ka en kuon gi kado na jona wacho ni bondo ga mo matin ibolo ga waduogi lemb gweno ka be nitie samo ma kamiyo to ko nyathine e nyalo bet lwenyo ni nyathi onge ga no renge tin ipai minalo ne kopo no witne gimoro mabebe to bye e mad bet Okija makambo gima nyajon penjo mipenjo manya jono duoko anawache kama mano kit ng'at ma jawuoth nikech gima mien kit ma jawuoth atan bende nopidhe nadongi dala do kado no nen mana nyinge ingawa nidwayo mitamo nyathi bed jahetho kitine ko we nyathi ni hetho biro kutomo kuna mafu nyaka to jodongo biloge mang'eny gibende sama koro kiriki mamit watamo nyithindo chiemo kawa pilo kata pira bich to kete mondo riambo nyithindo mondo wene chiemo cham koro ng'ama nigi kido bilani to ok nyathi bamb gweno nyathina manyuolo men mana remba madang bed mora mana kochamo gima benda chamo ere kaka dang adwa naneno chamo gik moko maricho to nachamo gik maber ada ng'ama jawuoth Erokamano aduoke kanyo okinja ano ka samo sato ma wanga lakini por ka gwendo nitie ga lemo awachuni por ka gwendo nitie lemo monego bed ni miyoga joma ng'ama dichuo en ani sani piny to wuo ino wanka kata sulu ng'ama dhako reja ni no ywe no chiema dier ma Nyasaye kata an sala rom kama kata ogweri an kata ta didwa ng'ama dichuo ma miyo sundo kamul kata dak kamul nitie miyo mo ma wacho nen ka pango to bulo gweno to chuore ni mabor koro sunga wit oko wit ok dwar ng'ato idak kanyo kendi gidong nitie itokna ni jirani yawa to jaode kudwogo godo ni to ko guru jirani dak to braka da ng'ama paro wach moro manaja yudo na sera no kanyal chamo sulu ni luor man nago korwa mang'eyo ni ok nyal pedri gi sulu ni chine Erokamano sama neno ka ng'ado ud polo sa ng'ado wata dwani leri ni kwara moki chiemo modongi seche moko joma chuo neno ka ni kodong to nego bed ni en miwene sesa momiyo go neno ni nego weni nyathi ipidho nego obed na ka gir kado do tena loto chutho king'ama jaratiro kendo obidhore man kare nyithinde nyithinde mirito kendo nyithinda joma pod dongo mondo kiny gibed jok motegno omiyo nyithinde monego chiemo maber mokalo mak mana in bende nyaka chiema nikech in iwuok e dhi manyo ok inyal tiyo motegno ka chiemo owuok e chiemo ta akwayo ng'ama kamano kik ibed ng'at ma jamluma malaro kado in inyalo kata mudo in inyalo kata chamo kuon to nyithindo ka dhogi okethore rit nyithindo ti matek na nyithindo gima ginyalo chamo kado magero omiyo kamiyo kano gimoro na nyathi odiyo ne nyathi gima nyudo in gichanyise cha ubende ne se chamo mbele we nyithindo kod kwe nyithindo cham mathin mamen geriyo in cham moloso dichieng achiel obed nyoyo obed chiemo moro amora mantie cham mano Erokamano kwara moga jwang erokamano jaduong ka wodi kadia kwara moga jwang sama neno ko ng'ado kama jaduong polo kelo wang'iyo ga weche gita ngech Ramogi Ajwang ne Ramogi Ajwang ongero ni gima nyathi otuoni ne ni se cham ni tuono nyathi chieng' no cham wach mitieko
atiyo go wach ni puonj ma Irabul ka to ber puonjo wa adier kamoro amora ma waremie to chike mag ruogo to kane ber adier to onego wamed puonjo mondo ji nikech tieng' masane gi onge gimong'e chike onge kendo gibam mabor ahinya tieng' masani obam madwa ni omed puonjo gi ma ka ng'ama nigi ite to winji to ka ng'ama ok dwa winjo to biro nakore kobam to nikech chike mag ruogo gin ema kelo ga dongruok kendo kete mi puonjo ma ji odak gichagi ga ni chon gidak ni joma chon nade to joma chon ne puonjo ji maber ubi joma nyien masani gi ang'o munyalo puonjo ng'at nyalo winjo erokamano Nyajon kwaramo ga jwang' gin undu kama Nyajon kelo nudak ni joma chon ne dak aming'a in joma nyien to pie higni 100 waneni walofunga kubiero wach mtieko Kinja makambo weche mineno mwaloso gi wawuoyo ni motimore kata gik mawacho gi neno ka jomoko dhawa ka entie joma weche gi ana wacho ni gimana nwa bed joma beyo kendo mong'e dak kidak family ng'at makare kata nyathi ma dhako biro go mana nyathini kete kaka nyathini miye somo mowinjore miye dak maber miye hera mowinjore mondo obed gi dak maber kata mana James okelo bendo go sim kae kawacho na ni gima wacho ni gima di kata mheshimiwa Atandi bende neno ka simbe bende ywak kae owacho ni jalfunga gima wacho ni wacho gima kare an bende aonge ni chunga na maber alego koni wuobe mapache ne erokamano wodugen gino nituo kitogo kuonde motego wod kadia wuodo yo wedi tiek ne wacho erokamano thoth ber thoth notamo jomoko mako ng'awe nikech thoth ber thoth konyo ji kama ji moko mateka ka wawuoyo ka wach mawinjo ka pek en wach mar nyithindo e piny guni ni kata mana kodhi bende ne somo kawuono to ok some kawuono somore kende nikech emane nwang' kata nyako pod onge nyathi tek mokalo omiyo ka Nyasaye okelo kodhi moro e lweti ming'iyo ni ma ok kodhi mano koth Nyasaye mano en dhano mano chwech Nyasaye temie gi ng'uono kod rieko gi paro makare mondo omi rit jaliendi mana kaka inyalo rito oganda mamoko ma Nyasaye miyi kata pod Nyasaye miyi to kik ibed kod chuny marach magalagala mar juoga mibiro godo tok nyathi mosekodonjo gi kendi mani kuong'ori kendi ng'ama kiny kuongo kong'eyo omiyo kuong'o odi kik iketh odi mondo mi bang'e iywag n'oganda mamoko to kare ni miketho odi gi lweti ariyo nikech Nyasaye ogwedhi momiyi jomoko monego bed ni rito itamori rito. Erokamano wod kadien kwaramo ga jwang' gino nwa twak maber penjo ma ukelo penjo ni aneno ka pek mwawuoyo ahinya na wach nyithindo manyiso ni Nyasaye kaluwore kod lwokite gi timbegi kadwa ni mondo wakony nyithindo mani udi kech gihinyre omiyo kaka tinde kinde ni ochopo mupango nyuol inyalo kelo dhako gi nyathi aeto bende ichako inyuolo nyithindo ariyo kara in magi ariyo gi kit Ramo ga jwang' ot biro dong' biro mer kor gweng' odi to biro ni kende ma diting' odi omiyo kanyo nyaka irang wamor ahinya kuom kubet kuwinjo weche mwawacho weche Ramo ga jwang' wapuonjre maber kendo waduoko erokamano ni jogo mosiko ka oro puoch gi pak ni wapuonjou miyowa mijing'o omiyo an matanu chenro ni mor mogundho ma aduokonu erokamano kuom bet kodwa an Okinja Makambo jaote juogi nyaka wachopi chenro machielo kama koro wabomule wach mar doho ne jadoho ni to Ramo ga jwang' ne wacho nodak gi monge nani wod kadien erokamano Nyajon wod kadia mosi Nyajon ahinya an afwani gino mora Upatu wenu malomoko, wala jengu bego, ngatiso, kadwanga,